Ne matin. Aweyo nen mari. Aruda. Mama parece yo mañana. To kitungu. Ikitu na mara mia pitch koso. Kata kama uchelo meshida kila iseme nyapi. Sawa, ana otka. Adite. Ya. Sawa, gino nikembe. Wewe matina kuchu. Baba Max. Yeah, watu miuko nikariwe wanango yao. How come you pay such kind of question? Yeah, buti nona kuni muguru. At a bear up in men mass. If you actually go to any mogorum, and Benedict don't answer. My opinion, how comes mogorum come on? Kana se kuni mogorum, skari be mano dog matin wase choko bochai. Mabe ko kingabu titi. Koro wanwa do dog na ngora saberia. Mogorum gotiena skari room booking. Can you can get something from me. Me as a senior lord. Parenia. Fridge ni nono. Gaso rumo odong makema dato kuguma na pika ni rumo. Dindo podi ngisa gig mingi zangu. Niko kiwea. Tapeni. Dinde. It copy no gigas. Nano mi sadini wano riti wakati chimana ka. It is my sweat. Para niko kinyala mi agig me kata kuwe chiko ni magloya ramna yechi kiko ego mi chak manye. You this year nyalo biro against you. Keno ginyalo try material. Unmat. Mogoru. Sikari bego. Ngisa ne. Rumona. To watch you. Sami ukona nyalo smile kulimana mona mi ayudu nundro mama moka. Pareni. Owaduke to biru kabuki. Sabi ni. Owe tekane. What ne owadwa man. Kore kiama nyedundo mabiro kakabila biro. Anochuno ninya kama kinyi tinde. Manya dundo mabiro kakaja. Omexwa gokinyi sani ongeni chini uko chini donyoka ansa aberia akini kile ne book moro mo kwa isani kwa ni nyama kutieno apeji e wacho no wado manya nyadu dogo ke insist no ochiem to ochiem matima ano ka insist ana nyati okaero to beto kuote akwa igima kwa ito kinyana meya ina ne omera no de okwaro maidala kaini kona dit mode choe mabiro ga koro gimo mi no de no kona go mode ini provide gi food but kwaro wacha no de ngwenyu kun kama ngi gimo no temo olo admaningute koro ibe be very careful. Itu pok na watin. An mana go prisu. Gimiti. Mia pesa. Watu no niko kichiko nikichana kutanga bukra dao gijudala makini mama ubino nakana tuno nyitindi chiemo. Ningine mana to kodongi. Wadu na tadwani itu. Amana kwera kendi. Anaombe gisama biro bedo gi case gijudala u. Kore ido ni mondo gi. Koro o wadu ke step on this campus. Okni kiko step. Wach chiemo mwachandre mwalaro sanini. Sano ngakwa hiko kinyalo miya budget dongitamuri. Fridge bakuni ni nono. Okiwindi gas bakuni ni. Kare gimwate. Angi ke smore e court. Iwinyo. Ma ngato no loko ombo chwadi ge
to bedo mare. Mia pesa, ni wecho mbulu go kadonje. Mia pesa ngiye ko kadati. Tito gini ngama sweetheart. Mia pesa. Mia pesa. Ingina sa oro nyaka janyanya biro. Dodo ngani ngene maber ni and one we go digital. Sania auro ni mana gimoro. Iyo na. Nasani. Anisi. Ne before you step out ni step out ni ginene. Get kaja ni pangala. Pania, what just say you? What just say you? Ni say you na. What just say you? Biro karo ako what just say you? Ke kachaka yodo ngato ke biro de. Timo obela in this house. Sawa. Ogoro dong korman. Alito. Dong chai disete. Chai paringi nen mana chaka chie. Tino wacho ko ga chaka dik. O chaka dik. Ko ga di free day. I include that in my budget. Nyateke gabana. Nyateke gabana yaba. Lakini kele na box edi. Box edi. Box edi. How many boxes will you bring? Macha. In fact, I can bring lorries. Sawa. Arito. Ombea mimi nyasai. Aya. It's okay. What gies? I'm a very serious lawyer. Aya. Yeah. Sawa. Ya mundi gola pesa sani kuom dichuo. Ni luwen. Tini bori do. Nya tigi de maburu mana ngwenyo yite kai. Kato duran mabo kabidon. But again, I'm a very hardworking man. Ne, Max bianeka. Ena ngoya. Ipenya ni na mama mitingono. Ngopi. Manopi. Tangani gino ka. Mapi. Kende pito tanka ambado amudu. Mara ni rumo. Kelane. Idi ka nye duog ka a. Mapi. Kelane pigno ka. Mapi ya. Asawo tenike gino ka. Mane mago kiniko ka. Mano kukoko. Ine no kasa ni budget chalo babu gudi makata pesa chake moko we. Ini sebu kuri kao chaga iyole kikombe ni mano. Mapi. Neno kana juwi vitu mano timo fofo. Sanini yoko menu. In podi bete out. Iri tomo salos. Tiu chamo kelka. Tapi apenji kaka yini ngama a serious man. How come in serious odaka moi unserious? Tapenji lawyer good mama. Pero dala karka indi. Ngama pidho moloi. Anabiro kania nika kanesi mijolo sigma. Tawa kikra kama tena. You are thick. Your brain is very thin. Your brain is like a pro box. Mama ringa any yauli ka motorcycle. Joshua uduma. An uwon. Por ikana dual nikech an mana weni school mondo mi tieki kech ni wuotho mos gi wuoyo man mi tieko koro sani kabiro dala ni kar kaindie mondo mi ayude gimoro acham mokongo adwa correct mano ingene is an abuse kiwacho ni ati aywa dwa you can be jailed. I'm a lawyer by profession. Mabende in fact onge gima ango makora argue kodi nene mondo mi Joshua koro wach mathin ni ose nyake lawyer mari koro an itwe higni igan ke no doesn't know the brother. Lord doesn't know your mother. Lord doesn't know your father. Koro iparania who are you? Joshua, I'm your brother. Anabiro kandi adeni. To abatema matatu.
kata kamano. Ning'isa maber ni I can do better in mechanical kiang'owa. Kel ka kitu mpimodi. Mimi record akuchuchu. Koro imago mia gine na tiekia. Ichika ngo? Mia Ka kuzo mdikombi. Kori maya yama ini. Kama ichari. Sani ina sani taka diko rubutino kachacha. Iti dokani ngiseuo. Anyango sani tie pesa kachacha. Iti podi dono riyo ichi utika ocha itimba no tiluoko wangi ti uwotho. Mokongi ninge na chicha mokongo ni inok ma. Iyo laga jikoko pile nkoko. At least nyalo wacho kamano. Dia di manyo mama umi chai madi. Mokongo imiok na perform kata mabere. Nikech koko miketa ga. Nikech koko? Nikech koko? Koro chai gine matin no be koro dongeri ni madhe. Inda ana chungo kinyi ma godasta ma ywe od gwen man huku piende gwen ma chung ma chukucha ini chungi ka ucha ni mapi Iparona iparona na mimi nyaka pesa kai dong na mimi pesa pesa mane mia nurumo fair mana digo kanye mana dige katari I did better ne dige katari how comes ni request pesa mone go be dete mo ngone mechanical engineering te dige e katari Joshua be yura lo sigmoro kanyo mondo mi aketra godo ore iket go Usman food Joshua do joko wadwa ko Joshua timani nikech ana bila deng koro gimete idenyo mas serious koro gimete antiere gi ba moko talaka adwani mondo me I work very hard amanyi na mabaro gi magi to bepe matindo ka adwani ido bepe go kasto koro mondo yud gipe timirina ido nyoga yot to at the same time mechi nyalo something mana semeji niti mana kiseti ko yua Joshua semeji niti kiseti ko yua duty your semeji will provide you with a lot of food you will semeji is in lawyer mane kaki ikusoga wi mami 1000 pokna wacho mia sawa alor get ko silor in fact ipone ngobeni do lawyer Simeji. Want to dingle. Lawyer. Odiga. Simeji. Ya simeji. Koko moko midwa keto ga ot kaka chung to fen koko. Daji dada obedo. Linge ingata. Alonyi waji go sara jadonje. Obedo donje. Obun ni te babu maduong ni to be sa 10. Sambolo chal kodi Ma jawanya Donji ngane. Donji karibu go. Simeji intie. Antiere karibu go. Nini kanya. Bedika. Bedika. Simeji ani kamingi sama bete. Tudonga ng'eyo. Bepokna hadi. Kendi aga yawa. To nyathini ma chunya jurani. Nyathino to weri koko kuchiyo. Jogo waka in kubini ruarua ni tise biro. Ne, ase kodi ni nyaki biti. Digol dogeka kamotu e jaracho. Yuido. Mondi diel moro manonyuol cha bita matek mondi lipi. Ngato nyaka tie ka chieng. Naol kata gitije mandala ka. Pare ni ene chieng. Gigo donga se miyo pididi. Wepimu yado ko kichiyo ka. Ase yue nyaka gite Yani mai. moro mondi diponsa ni dukri koda. Mugiti migik mimiyo pi. Baba ni be kiki mi kata chai. Dogeka iteroko. Nega ko wenye akakine ningia. Yawa, mama nekena mane. Ange maber ni okidwara. Be. Kadhi lakini chai no nyaka duoga madhi. Ringeni nyathina achiel kende. Ano ing'urne dhot kanyo, ringane nyathina. Ringane. Ing'eni ber, ing'eni acheki babwa, ringane jaber. Apenji Simeji.
Ini kyo matindegi. Mega gitimore. Otimore nade ya omeji. Simeji. Ato bende no kan karan di dia nyuwa. Dienda na nokonyore nyoro. Ema dwa no dhi ogole kama entiere no iro. Ero nyuolo rude. Simeji. Mano kana wuoth. Iwuotho kila kany. No dhi catering moro ka chande Simeji ka choriemba. Idhi catering. Mani re nyaka kuno. Catering ne dhi ni jatich koso idhi nang'o? Simeji kiwinji ma wacho ni. Eh. Adenyo. Ati denyo. Indige ni roma gi wach denyo ni. Ya yura ya. Iroma gi wach denyo. In kendi minge kaka chiemo ga dala ka. Wadu no sagona matek. Masani okapar ka chiemo nyayudre. Akoni gi pimo. Simeji. Maina gimora abeli ya. Ingeni jakora. Ijakora werigo. Wachai moro no kama ti. Wangia nega gam ni go jokon kone. To Simeji mana matin ok mang'eny. Donga ngisi ni sani piny tek. Gimoro moro rume od ni nyaka gas da keto ni kata kuon moro. Dongi ni ng'e kara ko. Simeji piny tek. Piny tek. Da keto ni kata nyakuon moro matin to gas wanoru. Gas wanoru. Kosi nyafuasa iye. Simeji ne chak na gi chai no mon. Koka ne. Mayeno kinyafuasa. Simeji ditingi ni kiwacho tatimo. Simeji. Simeji kelna kata tin kamano kata ng'eny ana kia kel. Kela. Apenji Simeji. Ibede koma na ngono. Kama ne ko kiluti edi. Simeji luti nda. Iko bonga ni piny tek. Sawa. Simeji to koro ma Kama ikautini no tinduwa na mesa yawe. Ingeni na chiusa adi mondo mialo somi obedi mana. Simeji na brush the table mondo mi table bed clean yawa. Ok kamano. Ok kamano pare. Ok inyal brush di tiendi. Simeji. Neketake kata nini wene no pikaramo. Piango. Iwacho ni nindo kani. Karinu tiru chaigango. Iwacho ni nindo kani. Simeji nani ndekata? Kata. Nini chipiruo. To kata jiluwa kwa ngato chagwa kawa. Ndiye. Tudake wacho nani ndiye. Simeji ne gima timore niya. Miya gimimiya ni acham mondi. Kendo gima timore niya. Ani chwana ripo kichwana ga. Bil mano. To kata gimi madhe ga Simeji. Bil mano kuon mano do mone ga mina seso. Simeji karang'o mane wamadhe kuon od loya. Od loya madhe chai gi kuon. Od lochwa. Samo loya ni timo. Simeji niwa uo. Lakini od lochwa kama madhe chai gi kuon. Yao. Od lochwa. Loya momera. Amadhe chai gi kuon. Ok timre Simeji. Simeji manina gima methalo. Iwacho ni odang. To kod loya mowadwa. Dongi winjo giluongo no wadu. Okodi. Kasto. Okodi. Ok oda to danga ma loya mzima, loya. Isema to mano ni od lochu. To odi. Simeji. Loya nigi pesa mang'eny. Ma ok danga ma chai gi kuon e ode kae. Manina kata mana mkati moro matin. Adol rago kar kae ndie. Akoni ni kuon mano do asemiyo ruwe. Wambe wamadhe nono. Ya loya moro nitinde ying'a ma nyaka gwen kuon yawa. Loya yieng' ma mi gwen kuon. To anta denyo kama indie. Ne Simeji. Igo na koko. Boke nyal madu chai no weka ni wuok oko. Chai to kawa. Chai to kawa Simeji. Ore neno ki wuoyo pesa moko ba winjo ka ywak kanyo. Kendo wadho amayi go gir metho. Kanabe yani mara. Bingeni sing man watero loya sikul. We kora mi sitori. Loya natero sikul kawan garungu. Ne story go gang ne yiengwa. Mana ma winjo ka ywak go. Ami Simeji ino kanyal tami. Todogi. Diri mane watero loya sikul. Mane watero loya sikul. Go mbaka no. Karinga alum nyathi to dingo. Kora dhi mbaka ne ng'aki yo. Aringa alum nyathi to dhi duka ya. Simeji bed mos. Akil pesa alum nyathi. Onyango kiruda. Ojoni to. Ochwade dek daju. Simeji ng'e. Molwa. Alweti ofuku mondo bako simbe. Oke mane loya donjo godo nyaka girire. Nyaka form 1. And get that. And get that for what? Simeji. Awiti ndio chako cha mana ndili school kama. Eno kene loya ma nola sana maro acha. Nien kato. Simeji kata mana mai. Drogba di.
Achiel. Piny tek simeji. Piny tek. Roba achiel. Umenyo nonga tukagi wakari. Winjo ka gikelane mana. Winjo ka giwakari yo. Ikelo achiel. Idoko na change. Marom kode. Marom nang'o? Marom kode nga. Loya. Obul momera. Adu ko how? Tinge maber ni in woni iko fuse age wat baj at matka. Dongi wacho ni in gi tich moro mane lawa je. Diduogo piyo mana. To dong ni mana mi forms moko ka mondo iket nae ana yo custody. Di bende ni paro na. To dong na gin gi bugi ni kamoro achiel. Do iwinjo Cinderella maja ode. Ok adwar confusion. Omedo. Omedo donje pati. Omeja poko mina pesa. So you want to leave me anyhow? You want to leave me without my consent? Simeji. Okay. Akaro nyako kirunda kama gengwe. Nyako kirunda. Evento. Uri zingri. Kwa kwa direct danju. Wachamo. Wote katika school. Ne. Change na Cinderella. Maxwell. Me agik mokelaga. Uri mama. Anto kido wekana doa. Eto. Simejo mia chai. Amado. Mondo mia timana nale. Alos gik mane wacha nakade. Ade. Dokor apendi. For how long Ibro thought Miss Somba? Huh? For my death. Mano chata kuso mano mari. Marsimeji. Huh? Marsimeji. Ise na no semeji no tingo kapuka ka dego ichiro ka ni no di oso mano kuso mano is my mind. Lawyer would man. No. Moko in fact one or set time of way was sumbini. They don't know how they can budget for themselves. Itu luar pe. Dogi beda lagi aku cuma tin merobo. You mean? Obul my brother. Lo okuji nengat ma ok nyal tio mate marmon mi ochiem. Kor inyalo dimanyuend yourself. Inyalo exclude yourself. Kaka tio matek ma wuoyo gi Simeji mo mi achache. Atio matek ma wuoyo gi Simeji mi achache. Don't joke with my man, with my body, with my property. With my food. Inyalo Simeji samora mora. Inyalo exit samora mora. Na mi jukumu mar timo. Kado nyaka na chiem monde teko mar timo gik miwacho go eko. Ne bara ngane Brian. Brian jane onge. Maxwell bendo sewuok ne gidhi school kocha. Konya uru gi pala moro ka mona angade ko maembe moro ka. Konya uru pala moro angade ko maembe. Ti mate. Wa be. Joshua. Atio matek ma Simeji mi achache. Itio matek. Okay. I don't know what way it Joshua, idwa tedo kuon koso dang. Itio matek.
Leo watu waidi bi mwana aju ni tu Bewa yangu na wakati. Tu mata kwa yangu. De wa. De wa. Lawyer. They go wait, lawyer. Ilunga kama jam. Kuna wewe tije ki lawyer. Ne wacho ni ati mata. Amado sigari amado China ke tuan. Kari kadwal kanyo. Dong bende. Ki lochino be lochi. Mokongo, I don't need your voice. Mato. No, what ni unati ati matek. It matek. How? Ilurori kakata ini yo moto more serious. Kanga to ni what they kakata kangane. Oh, kata ja no. One no to silly. Ni watch ni. A young witi kad do meneno muchame kata go. Silly. Olga budo la kidi. Ai.